Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Ali Abich, mano bende makilo wetua kwa makawuono makana wasewacho romo mar piny luo bagi e county ma Homa Bay monywako counties duto ang'wen ma kaluo ka bende kiny ochopo e ng'ende kama igeno mare yiero ker mar luo. Kawuono wantiere koda wende studio mane studio wa Kisumu kama bende wabro dhi kachiel mar mondo miyo fuonwa tiende riwruok mar jodongo mabende koro kiny ne yier jatelo mare. Kapok waketho sama thoth Juma oyimore ponono ne iwinja inyalo mana chako kuom miyo wanyingi kod tiji mitimo yo makare mondo ji ong'e gimomiyo ichopo kamar lero nwa kata mar fuononwa tie wachni. Erokamano maduong' Simfros kuom miya thuolo makawuono. Nyinga en Juma Ondeng to atiyo kod Ministry mar Tourism, Wildlife and Heritage. Anie ng'ano mochung' ni abet kaka advisor mar weche mag utamaduni, cultural advisor no CS Penina Malonza. Erokamano ahinya Juma, kendo adawacho ni erokamano kuom chopo na ligisani kowuok e museum ma Kisumu. Ka ok wadhi mabor inyalo mana fuononwa ni to wach mar riwruok mar jodong luo chakruok ne mane to oting'o pek machalo nade ne oganda luo. Luo Council of Elders wachako kod gimiluongo ni Luo Union. Ka wachako higa mar 1900 1990 ka wazungu obiri Kenya ka to joluo nochako dhi skul. Ai bang'e ne wayudre ni joluo ne ntiere i piny mar Kenya, piny mar Tanzania, piny Tanganyika, ndalo no iluonge ni Tanganyika, kendo ne ntiere piny mar Uganda, moko be ne ntiere piny mar Sudan. Koro nitiere jotelo manochakre higna mag 20, higa mar 1920 manochako gimoro maniluongo ni Luo Union. To Luo Union ni bang' lweny mar piny mangima manochakre miluongo ni Second World War manochakre higa mar 1939, ayo lweny no norumo higa mar 1945. Ng'eny ogendni koro nochako dwaro mondo owen gi thuolo, jopiny wagunda odog korgi mondo jo Afrika oyud loch. Kanye mane koro Luo Union ni obedo kod teko mang'eny mar riwruok mar oganda mar Luo, kendo migawo masani jilaro miluongo ni ker nochako betie. To migawo kom mar ker ni ne en mano bed ni riwo joluo gibet oganda achiel. Koro ker ne ng'ano maketowa mondo walos kod dhok achiel kendo mondo wagore kod adui mane wan go ndalono ma pod gin gik moko mwaneno nyaka sani. Erokamano riwruok mar jodong luo motele gi kod ker ne gin koda ting' manade kopogore koda mano mar riwo oganda kod kelo kwe. Nitiere ting' moro amora mane gin godo to ne gitiyo e yo mane? Erokamano kuom penjo no. Ing'eyo ni oganda koganda nigi chike maritogi. To chike kaka mane joluon go ok ne gin chike manondik piny. Ne gin chike ma dayo, kwaro, nyiso, puonjo nyithindgi, gipuonjo nyikwagi, to kendo ne gin chike bende ma jogo madongo ne joma tindo dhirgi ka penjogi, to ka sama gimoro itimo to gipenjo ndo mato watim nang'o. Ka ng'ato goyo dala, yo mar go dala igoyo nadi. Ka ng'ato dwa kendo, yo mar kendo itimo nadi. To king'iyo Luo Council of Elders king'iyo institution mar ker ne ng'ano mane riwo ji kendo ne miyo ji ng'eyo chike ma ji bet go kaka oganda achiel. Adwa miye ranyisi moro. Ing'e nitie chon ne nitie i pinje mag Central Nyanza, ne ka ng'ato tho inyalo yudo ka wuod ng'ato kawo jaode to bet go kaka jaode matin, to obedo go kaka otere. To sani mago chike mak timre nikech ang'o? Nikech bang'e
iluongo ka jotend luo neno mago koro gik moko winjre nikech ji ne duogo somo gik moko mag science to ging'eyo na tim mwatimo ni bende ok ber. Koro ker no bende en ng'ano mang'iyo kaka ji dak mar dhano, rango kaka chike ma ji oketo, yore ma inyalo lokgo chikego. Ka gin chike ma ok nyal timo ang'o, chikego ka ok konyo oganda ahinya, to gitimo ang'o, to gibet piny to giwinjre na magi koro walok chike, waket chike manyien. Juma gi kanyo penjo bedo ni to kuom kindegi duto nyaka kinde masani bende iparo ni riwruok mar jodong luo osebedo ka timo tije e yo makare mari kaluwore koda weche mag siasa bende koro waneno ni kelo weche mathoth e telo mar riwruogno mar jodong luo? Oyo jodongo kosebedo ka tiyo tich malong'o, to manigo timre nikech girwako weche mag siasa. Ing'en siasa ochal dini, en gima ng'ato donje kod chunye duto, kendo jodong luo oripo ben en bura mariwo wawa duto. Katibed tim Azimio, katibed tim UDA, katibed kanisa ma japiny, iluongo japiny, katibed jakopere, oripo ben en riwruok ma kwadhiye twaweyo gigo duto mwango kaka membership wa mag parties, waweyo gigo mwango kaka membership mag dini, waweyo gigo mwango kaka weche wa mag iluongo nang'o dhoudi mwantie, to wadhi kacha kaka oganda chiel maluo. Nikech king'iyo oganda wani, to en gimoro ma aneno ka tinde timre, makata kuonde liete ma liete nitie, tiyudo ka joluo gore liel. Gik moko ma ka jopiny moko nenowa, to kelo mana wich kuot. Kato bed mana neno mana nomination mag parties, kato bed neno election moro matin mitimo, tiyudo ka jowa nyaka ketie lweny maket fujo mang'eny. To mago e gigo ma jodong luo oripo ben sani ka ben giloso dhok achiel. Oripo ben ginyalo luongo jotendwa mag josiasa magiket gi piny, magilos kodgi maginyisgi gigo mutimogi ok gin gik mabeyo. Now, yore mag mibadhi ma bende seche moko iyudo ka bet mang'eny pinywa maluo ka. Oripo ben jodong luo bet piny to siemo wang' jotendo mochung' ni migepe kata mag county go. To ginyiso gin tiniuru dhano kod adier. Wadwaro pesa kobiro tiketo igigo manyalo miyo nyithindo matindo, vijandewa matindo oyud tije, wane ka nderni wa iloso maber, wane ka gik moko yedhe beti osiptandewa, mondo wabed oganda moluor. To kuom sani iyudo ka jodongo luo pesa. To ka gichako luo pesa, to gidwaro kama ing'en ng'ama toko ni emipako. Koro ng'ato pako kamitoko ne. To mano miyo waka wabedo oganda mwakiare. Ng'ama tine theg jodongo? Theg to koro ochopo kama nyaka koro wathegre. To joma bo thegowa nikech ipiny luo, kiweyo jodong luo, wan tiere kod jodongo mag motelo ni kanise. Wan gu jodongo motelo ni kanise madongo, okochuno nyaka gibed mona modak Nyanza ka. Wan gu jogo motelo ni kanise kata madongo Nairobi kucha, jogo ma ji oluoro. Ma kiwacho ne wakao jaduong kanisa, Archbishop Okoth, en retired Archbishop. To gin jodongo mag luo, oripo ben gibet piny to giluongo ogendini gi duto, kama barruok osebetie. To giketo gi piny to gwacho na ang'o momiyo wadhawo, wan oganda achiel. Nyaka wane gigo, nikech seche mudhawo to jasigu kobiro to gou iyo mayot. Seche mudhawo to unyap, nikech riwruok e teko. To sani ok wariwore, nikech kata obed mana nitiere jomatin kuomwa moke, to nyaka warang yo mwanyalo riwogo jogo duto. To sani ochopo kama nyaka jotend kanisa mwango gibed ni ginyalo luongo ogendini ariyo jok maluongre ni kergo. Ker tim mar Azimio, ker tim mar UDA, oket gi piny mondo giwinjre wabed kod duol achiel moriwo joluo duto, wabed gi chir mondo waked kod adui mwanyalo bet ni donjo monjre kodwa. Erokamano ahinya Juma, aneno ka sa maya wang'wa kata kamano inyalo mana wacho oteni mogik kaluwore kata koluwore bende ni yiero no mar ker
ibago odiochieng' makinye. Nang'o ma jodongo nego kete pachgi kata ka koro gichomo yiero ng'ano ma bende biro telo ne joduo kuom higni mabiro? An adwokero kamano, to gima duong' ni jalno ma kinyi yiero kinyi to kod jalno ma sani bende wacho ni en kod oboke, nyaka gibed piny ma giwinjre mwabed kod oganda riwruok achiel ma joluo, kendo wabed gi ker achiel mwaduto wanyalo beti buoye kotayowa kendo ritowa kod adier. Ae mogik bende dware mondo ji ong'e ni to jodong luogi ji donje nadi, nikech ka en wach mar higni nyaka ibed gi higni adi ekibed jaduong' mar Luo Council of Elder. To maduong' kwe e ber budho, nyaka wadag kod kwe, nikech kwarito kwe to wanywakre riwruok e ohala, to ka wapogre to gendni machielo bochayowa kendo wabo bedo mayot mondo ogoro kodwa yo mayot. Erokamano ahinya Juma, erokamano kuom yie biro kata e thuolo machuok. Ang'eyo ni pod wabiro twak mang'eny kaluwore koda weche mag chike mag Luo kata oganda Luo kaachiel koda riwruok gi riwruokno ero mar jodong Luo. Erokamano. Ramogi, mano wendo wa e kaunti ma Kisumu kata studio ma Kisumu kabende ne watwak kaluwore koda yiero kata wach mar riwruok ma jodong Luo ahinya kotenore koda yiero mabende timo kiny mar ker mabende biro telo ne oganda Luo kuom thuolo kata higni buora mabiro. Kaw kamano, wamodh pi matin waduogi weche mamoko.